Tarik 16 madwe mar achiel higa mar 2026 odiechieng' ma kawuono kaluwore kod sirkal en odiechieng' mogik mar kepo kata ma jopuonjre mag senior donjo e skunde. Kepo manochakore chieng' wuok tich mar jumani. Kata kamano nyaka gie thuolo ni nitiere jopuonjre buora ma nyaka sani pok odhi e sikul. Achiel kuom wich bar ma jonyuol wacho ni gin godo en kotenore koda school fees ma giwacho ni gionge go. Penjo maduong' en ni kaka janyuol bende ng'eyo yore mamoko minyalo tiyo godo e manyo sir mar somo ka thuolo pok orumo ne japuonjre mondo odhi sikul. Karo ni thoth jopuonjre gi gin jopuonjre mang'aw to gitimo maber e skunde. Iyudo ka thoth jonyuol ok ong'eyo okang' monego bed ni gikawo tok ka duoko osewuok mar mondo mi gine ni jopuonjre yudo sir mar somo. Ijiwo jonyuol mondo mi obed akicha kendo girang weche mag somo mag nyithindgi ka gikawo thuolo momondo e temo manyo sir ne somo makamago. Nyakoromogi bende pod waluonu machiegni yiero mag piny Uganda kama gie thuolo ni jatend piny Yoweri Kaguta Museveni ema wachore ni otelo kaluwore koda kwan mosechopo gie thuolo ni. Nyakoromogi warang'ane mokuom thuond weche. Yoweri Kaguta Museveni 5,148,845,000 constituting 75.38 valid votes cast. Jatend piny ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni otelo nyaka sani e kwan mag ombulu mosekwan e kinde ma Bobi Wine ywak ni odinne e iode. Gimedruok mar kwan jopuonjre mag senior ma pok odonjo e skunde nyaka sani e wi chudo mag somo wanono nengo mar somo e skunde mag senior e pacho ka. Wakaniambia unaweza lala flat, nikaambia hapana, nini mbaya afande, sikujua hata ni ardiu. Wakanipiga mwingine akakucha akanieka kofi. Duol mano tije obile IPOS chako timo nonro ne teko mathoth mane moko kuom obile otiyo godo ne chuo moko mane tugo tuk pool e gwenge mag Nandi. Namba maro tema chuo kenaria deka auchiel nono bende wayudore e mbui mopogore mag oganda achiel kachiel wana e mbui no mar YouTube, e mbui mar Facebook, bende yudore e mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en duol mochung' ndiko jopuonje pachoka mano Teacher Service Commission koro golo luoro ma jonyuol nigo ni sirkal pok oketo kenge makare mana ni lai mar somo mar CBE odhi makare skunde mag senior secondary. Jaratije maduong' mar TSC Evelyn Mitei okone jopuonje osemi tiegruok makare mar skunde mag senior kata mar tiego jopuonjre skunde mag senior. Ali Abich nigi ler mathoth. Ngoro sebede kinjo kanya sekta mar somo kaachiel kod jonyuol e wekruok mar sirkal eneno ne jopuonjre madonjo grade 10 oyudo tiegruok malong'o e skunde mar senior secondary mano luonge gie. Jatatije maduong' ka duol mochung' ne ndiko jopuonj tije pacho ka ndi TSC Evelyn Mitei ogolo luoro ma jonyuol nyalo bedo go ni jopuonj pok omi tiegruok mowinjore manyalo miyo gikonyo jopuonjre madonjo grade 10 ka ok ni jopuonj ne osemi tiegruok mong'ith. Kendo jonyuol ok onego bed koluoro e lai mar somo mar CBE. I know we've had challenges with CBE education, and most of you are worried that can our teachers receive learners in secondary school and implement CBE? Yes, they can. We have trained them. They are ready and willing to support your children. Kane olose skund yawuoyi magoro sare ka chudo bura makasepol e chenro mar abiro mitimo higa ka higa gi apis jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo mar siro somb jopuonjre. Mitei bende nokwe duol mandiko jopuonj tije pacho ka ndi TSC bende kero genok mar jopuonj skunde ma pacho ka kokalo chenro mandiko jopuonj manyien ma gidhigo nyime. We did promote 514 teachers in Homa Bay County, and if you didn't get it this time, your chance is coming. E kinde chenro makamano agucho menda mar ngafni ochiwo menda maromo milion 9.5 madhi konyo jolo somb jopuonjre masomo e skunde mag sekondar mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mamoko. Waketo nyithindo gi puonjruok omiyo antiere gi program miluongo ni Mama County Back to School program. En program mipuonjo nyithindo gi e weche mag somo gi course monjo gi kaw. En program
mimiyo nyithindo gi sanitary towel mondo gitigo mondo kik gimak iye mag wiu. En program mipuonjo nyithindo gi kendo imiyo gi basari. Basari ni kama pek ma nyathi sani koro ok dhi riembe sikul. Nyithindo dhi somo maonge nyathi madhi bedo oko kata achiel. To magi duto mama county timo ma nikech hera mare mohero weche mag somo to gi mohero nyithindo mantie county mare. Ka jotelo mamoko manoyudo kinde nyasi makamano bende ne ojiwo ber mar makruok kanyakla e ting'o malo sekta mar somo. Kama nyathini ninde, ng'e kama nyathini chiewe, ng'e gima nyathini timo within 24 hours. Seche mang'eny iwacho ni nyithindogi are safe while in school and they get pregnant when they are under your care. So and your responsibility mondo me take care of these children. Mondo me gibedji. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kopogore gi mano en jogo makelo na tich jok manigi kute magayaki e pachoka obago ng'anyo kage wacho ni giserango winjruok manie kind piny Kenya kod Amerika kendo yudo ni en kare. Gimero ni nonro mar oganda jo Kenya ok bichiwo oko kendo chenro makamano ibiro taa kaluwore gi chike ma pachoka. Efinya kidi miyo waler. En ng'anyo ma obagi chakre Jivanji Gardens kochimo doho mamalo nyaka od bura. Ng'anyo mar kwedo ng'ur mane ochwale doho kod seneta Mabusia Okiya Omtata ewi winjruok mar siro chenro mag thieth pachoka ma piny Kenya kod Amerika nochwe kogdo. Winjruok makamano geto chiwo kwan omenda maromo shillings bilion 205.9 mar konyo e kedo gi kute ayaki, thiedho tuoche kaka malaria, kahera kata TB kaachiel kod polio. Kaluwore gi tend riwruog NEFAC makedo ne ratich jogo manigi kute magayaki, giserango winjruok makamano kendo yudo ni en kare. We have reviewed the documents that were shared by the CS and they meet the threshold for help. The reason why we support Kenya-US health agreement is because it is putting the Kenya Ministry of Health and Government in the seat to drive HIV response. That is what we have been calling for. Giseyo kang mar Senator Okiya Omtata kagiwacho ni achiel kuom yore mag bedo gi ngima makare en neno ni giyudo yath e kinde mowinjore. Chal manyalore mana kasir mar yudo yedhe obedo. Mokwongo pesa nok mare, mano pes jopiny. Owewa mos mondo wamuony yath, wacham yath mondo wadag igni mang'eny. Wan gi nyikwayo, wan gi ute, wan gi mierewa monego bed ni wadongre. To ka koro aonge yath mar ayaki nyiso na adhi tho. Koro owenwa yath mondo wamuony mos. Sirikal mar Amerika nobiro motimo gimiluongo ni stop work order. Ne gigolo kony te mag joma nigi kute mag ayaki. Koro kochopo November to ne giduogo giwacho ni wadwa konyo Kenya mana ka ube uyie nudwa keto pesa. To jok manonego be ni konyowa madiere cha noko wuoyo noko wacho gimoro amora. Sani kore muwe winjo joma ni bunge seneta Okiya Omtata winjo kiluongo nyinge ka odhi mondo koro kik pesa cha donji e Kenya mondo konji. Matiende ni koro milion achiel giwiye manige thieth ka gi joma nigi TB gi joma nigi malaria sani koro bro yudo ka gin gi tich matek ngima gi ni hali marataya. Omenda makamano NEFAC wacho ni ibiro tigodo e ting' mopogore opogore kuom thuolo mar higni 5. To pesa mwawacho ni en pesa higni 5 to en pesa tuoche 5. En kama oting'o malaria, TB, HIV, maternal health gi polio. To en for up to 2030. Ok en pesa mani 1.6 billion biro to itiyogo igani teto rumo. To pesa no otwere gi mabe konyo wasani makistope to tiende ni koro procurement mar yedhe maketo maduoko ayaki chien e del koro ok nyal kele Kenya ka. Tiende ni koro mana kaka ineno kwandike bana ngima mar joma nigi kute mag ayaki is in danger. Magi duto timore motelo ne winjo bura manochwal kod Senator Omtata e doho juma mabiro. Kata obedo ni ng'ur nochwal e doho mar chungo sir ne chenro mag thieth pachoka, jogo modak gi kute mag ayaki koro dwaro mondo mi ng'ur makamano wich oko mar mondo mi gimed dhi nyime gi ngimagi. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Efinya Kidi wadhi report machielo mabedo sechando chuny oganda mathoth kaduol manano tije obila IPOA
ochako timo nonro ne teko mathoth mane mokumo bila otiyo godo ne chuo moko mane tugo tuk pool e gwenge mag Nandi Hills e kaunti ma Nandi. Tipo mar wang' dede nyiso chuo matugo tuk pool kapok omonji kod obila mane orocho ratichgi e yor rotho. Kaluwore kod tipo ma en kanda mane otimore chieng' tarik 10 dweni, kanda makamano nokelo seyo kuom oganda ma pachoka mane ochuno nyaka duol mochung'ne obila NPS mar kwedo tim makochno. Sharon Ong'aw nigi ler mathoth. Ma e kanda mar wang' dede mane omaki e magawa moro e gwenge mag Nandi Hills chieng' tarik 10 mar dweni. Kanda manyaka sani osekelo seyo kaluwore kod teko mathoth mane obila otiyo godo ne chuo mana rik tugo tuk pool. E kanda ni nyiso chal mar wach mane otimore otieno mar chieng' Jumapil mar chieng' tarik 10 dweni kar saa 5:51 mar otieno. Madirom obila 10 mawuok e tesend obila ma Nandi nomonjo magawa moro kama ne chuo moko dhi nyime koda tugo tuke mag pool. E kanda ni obila nenore ka omanore kod bunde kod rungu kendo monjo chuo matugo pool. E kinde monjno obila iwinjo ka nyisogi mondo gigolo pande maggi kendo giler gimomiyo gintiere oko e kinde modeko. Bang'e en chwat ma jogo yudo kapok obila wuok kaweyogi ka ginindo e dier ot. Kaluwore gi oboke manor kod duol manono tije obila IPOA, jakom mar duolno Isa Hassan wacho ni gisechako timo nonro mar teko mathoth manobilo tiyo godo kuom chuo manomonji gi obila e kinde mane gitugo tuk pool. IPOA wacho nyaka sani ne giseoro jotim nonro makende mondo non mapiyo gima dinemi obila oti kod teko mathoth makamano. E obokeno, IPOA bende okwayo oganda ma pacho kae mondo bed kod horuok e kinde ma nonro dhi nyime ka gimedo kwayo jopiny mondo chiw ripot mag buche maket kod magi. Kaluwore gi landruok mar kanda no e mbui, ogai mar obila Douglas Kanja bende chiwo chik ne bad migawo mar obila marango weche maiye mondo tim nonro kaluwore kod seyo mar obila go mar rocho ratich oganda kachiel kod okenge mar tiyo marach kod teko magi. Kata kamano, jogo manorocho ratichgi nochopo e stesend obila mar ndiko dhogi ka gilero midhiero mana giyudo e lwet obila. Chama wakashuka, wakaingia hapa, wakanipata hapa, wakanipika, wakaniambia unaweza lala flat. Nikaambia hapana, nini mbaya afande, sikujua hata ni ardiu. Wakanipika, mwingine akakuja akaniweka kofi. Maaskari hao tukwa chua, walikuwa wamefunika mdomo na mask, ambapo sasa wakatuuliza mulete ma-ID zenu. Kutoa ID, sasa tena wakatuchapa, wakasema weka masimu yenu chini, pesa walitunyang'anya. Hata maaskari yenye tulikuwa nao na civilian walipiga hao, walitupika wote. Jodak Manandi bendo chiwo seyo ne obila kaluwore gi monj makinde ka kinde nyaka ne jo ohala. Watu waliingia tu town na wakaanza furuju. Kugonga kila mtu mwenye alikuwa kwa biashara yake. Hata kuna mama alikuwa kwa biashara yake anauza sambusa, lakini walimpiga paka huyo mama, wakamwaka sambusa zake, wakapiga teke paka. Wanapiga teke paka na maumbo zenye hazikuwa na makosa. Hatia gani umbo ilikuwa nayo? Bado tunauliza kama wakaaji wa Nandi, in whose interest are this RTU unit intended? Tunataka kujibiwa. Toko machielo komanda mar obila ma Nandi Samuel Mukusi wacho ni nonro dhi nyime komedo ni obila ma ibiro yud kod ketho ibikaw ne gi okang' mager mar chik. Let me not make conclusion before investigation is initiated. So let me be patient that we will have investigation carried out, and then finally when we get the conclusion. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Kalore kod kwan mamalo mar jopuonjre mag senior manyaka sani pok odhi e skunde manoluongie e wi rem yudo omenda mar somo. Ramogi TV notemo nono nengo mar somo e skunde mag senior e pacho ka. CBE oketo skunde kidienje 4 midendo ni C1, C2, C3 kod C4. Kalore kod chik mar sirikal, C1 schools chulo fee mar higa e kind Sh40,435 nyaka Sh53,554. C2 midakie fee okonego kal Sh40,45 kod 54, ka C3 onego chule Sh40,000 kod 35, ka C4 magin skunde midhi tiduogo pacho. Sirikal okawo ting' duto kendo omenda mar achiel ni en odiochieng' mogik mar kepo mag jopuonjre madonjo e skunde mag senior.
Kata kamano nyaka sani nitiere kwan mamalo ma jopuonjre madhi bare donjo skunde ka jonyuol lero ni gionge omenda mar siro somb jopuonjre ma kamago. Ewi mano ne waluomo moko kuom barupe mano luongo jopuonjre skunde mopogore mano nengo mar somo skunde mag senior e kidienje duto mag national schools machon masani ong'ere kaka C1, extra county schools mong'ere kaka C2, county schools miluongo ni C3 kaachiel koda sub county schools maginie C4. Kaluwore kod chik mar sirikal, skunde mag C1 ok onego kwa jonyuol omenda moyo Sh53,554 ne jopuonjre modak e skunde. Skunde mag C2 ok onego kaw omenda moloyo Sh45,54. Mago mag C3 onego chule mana Sh40,035. Ka skunde mag C4 mag jopuonjre madhi to duogo pacho ok onego chul fee moro amora ka ting' duto okaw gi sirikal. Kamano bende sirikal chulo Sh22,244 ewi nyathi ka nyathi e kidienjegi mag somo e senior schools. Kaluwore kod nonro mane watimo, skul mar Maseno School, achiel kuom skunde bwo kidieny mar C1, dwaro mondo jonyuol ochul school fees mar Sh73,000 higa ka higa. Gino ma okalo dwaro mar sirikal kod moyo Sh20,000. Homa Bay Boys ichulo Sh53,554. Gino madonjore kare kod dwaro mar sirikal ne sikunde kidieny makama. Achiel kuom skunde ma fi mare ni piny matin mane waneno e skunde mag C1 en Kanga High School ma ichulo Sh40,335. E kidieny mar C2 ne wago wang'we fee structure mar Ambira Boys manitiere kaunti ma Siaya kama jonyuol chulo Sh40,555 manitiere piny ne dwach sirikal. Parne omendagi ing'injo nyadidek e tams 3 mag somo, kata mokwongo ichulo Sh50, tam mar ariyo ichulo Sh30 kata mar adek ichulo Sh20. Kata bedo ni chiko yie ne jonyuol mondo nyiew uniform oko mar skul, thoth skunde dwaro mondo lewni go nyiew e skul, ka jonyuol mane walosogo lero ni ne gitiyo gi omenda ma ok tin ne Sh30,000 ne nyiew uniform e skunde. Pani kopogore gi magi, nitiere dwaro mamoko madhi konyo japuonjre dak e skunde kama oting'o sanduku, mattress, bedsheets e kin mamoko. Nengo margi biro luwore gi kama janyuol nyiewogie. Thoth jonyuol mag jopuonjre mang'aw osebedo kaluorore kuonde mopogore mar manyo ser mar somo ka thothgi nie mudho ewi chenro mantiere mag siro somo. Mokwongo en Elimu Scholarship ma isiro kod migawo mar somo kendo kawo ting' chutho mag jopuonjre mokaw. Machielo en basari mar NGCDF michiwo kuonde chung' od buche, thothne ichiwe Sh5,000. Counties bende ni kod basaris maggi michiwo e kind Sh5,000 kod 10 na nyathi ka nyathi, ka ngaf chiwo bende kind Sh5,000 kod 10,000. Magi kimedo kod kembe mamoko mag ji giwegi, poni janyuol ochako chon to nyathine ok nyal lew pacho. Mana kana wacho ka wachako pani kaka janyuol en ting' mari mar keto ikruok makare ahinya sama ing'eyo ni in gi japuonjre ma bende nitiere mabdhi timo penj higani en gimiwacho ni chako chon nolodhi ajuoga kaluwore ni kopogore koda ma owachi mag sirikal ni kitiere thuolo mamoko ma inyalo tiyo godo kama oting'o nyaka wede gosiepe mar chako chon en neno ni japuonjre ma otimo maber okoleo oko ma okodhi sikul. Wadhi nyime kopogore koda weche mag somo ka jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar chako gero lap ndeke mar rang'iny mare ni malo biro chakore higani, gino ma igeno ni biro keto Kenya kaka achiel kuom pinje manyalo ywayo jolimbe mathoth. Jatend piny William Ruto wacho ma kata nowacho ma e kinde mane oromo kod dhot mag oganda mong'ere kaka Daudi Bora e gwenge mag Karen Buore, Nairobi. Jatend piny opuoyo bedo margi e pacho kae kowacho ni gisebedo ka gichwalo dongruok e sekta mopogore moriwo mar gedo mag udi, thieth kaachiel kod sekta mar somo. Ruto noten kod jotelo mopogore opogore moriwo jatend migepe Musalia Mudavadi, jatend migawo mar somo, thieth kaachiel kod mar thieth kaachiel kod gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. I just want to assure you that this year we will be building a new world-class airport. That will support not just Kenya as a hub in our region, not just our tourism sector, not just our conference sector, but also our business communities that use our airports for purposes of travel. His Holiness and the Daudi Bora community in Kenya continue to significantly contribute to our economy while promoting unity
philanthropy, and peace in support of national stability and economic progress. Notably, the Bora community in Kenya has been active in popularizing cricket, thus contributing to Kenya's sporting culture and advancing our nation's sports diplomacy. Ikruok ne yiero maduong' mar 2027 ne okawo kore jumani bang' duond bura mar ODM kod UDA puodho chenro mar chako twak mar loso riwruok mar siasa jumani. Twak mar loso riwruok mar siasa kind UDA kod ODM kata kamano kendo duond buche aboro mane oloso riwruok mar Kenya Kwanza motelo ne yiero mar 2022 kama ng'aw. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. Tarik 11 dwe mar Ang'wen higa mar 2022 riwruok manyien mar siasa ne onyuol e piny Kenya, riwruok mar Kenya Kwanza. Maromo duond buche ochiko ne oketo kokgi ogirimiti mar miyo jachung' margi William Ruto loch e yiero mane iye pek e kindgi kod riwruok mar Azimio la Umoja. Kwa hivyo tuachane na wale ambao nyumba zao zinaporomoka, sisi tugange nyumba yetu hii ya Kenya Kwanza na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kuchukua serikali mwezi wa 9 na kuanza kuboresha maisha ya Wakenya. We are unveiling a winning horse. If they want to win and get something of their bet, then they should place their bet on Kenya Kwanza. This is the winning horse. I started campaigning for president when I was 21 years old, and I was in a campaign team for Kenneth Matiba. This is my 7th presidential campaign. I forgot how to lose elections 20 years ago. Duond buche mag UDA, ANC mar Musalia Mudavadi, Ford Kenya mar Moses Wetangula, pamoja African Alliance mar Amason Kingi, Tujibebe Party mar William Kavogo, Farmers Party mar Irungu Nyakera, chama cha mashinani mar Isaac Ruto, kod maendeleo chapchap mar Alfred Mutua ne oloso Kenya Kwanza. Duond bura mar ANC ne oketh kendo riwore kod UDA higa mokalo kinde ma DP mar Justin Muturi to ne owuok oko mar riwruok mar Kenya Kwanza bang' Ruto teng'o lwet JB Muturi mogo ka jatend migawo mar jotije sirikal. Mana ka jolony weche mag siasa wacho ni odiochieng' achiel e siasa inyalo pim kod higa achiel, yamb siasa ne olokore e jumani bang' ODM kod UDA puodho chenro mar chako twak mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Kata kamano, ibura mane ochwoye kom kod ogai mar UDA William Ruto, UDA ne opodho twak e kindgi kod ODM ma ok riwruok mar Kenya Kwanza, wach makelo penjo ni duond buche mamoko mag Kenya Kwanza to ochomo kanye e yiero mabiro. Dibed ni gidhi keto kokgi e winjruok manyien kod UDA, kose riwruok manyien mar siasa dibedo kind ODM kod UDA kende. Jaod bura ma Kibwezi West Mwengi Mutuse, mabende en jakanyo mar maendeleo chapchap, achiel kuom duond buche mag Kenya Kwanza, wacho ni gidhi siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero matielo ariyo. Mutuse medo lero ni pok gibet piny ka duond bura mar maendeleo chapchap mar loso e winjruok manyien kod UDA, kata kamano gin kod geno mar goyo mbaka e wi lai ma gidhi kawo e siro lwedo William Ruto e tielo mar ariyo. Chenro magwa mag tudore kod tend duond bura mar UDA mar yudo ler e wi wachni ogore e Luanda bang' jagoro maduong' mar UDA Hassan Omar rem duoko ote magwa machuok kaachiel kod mako simbe magwa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar duond bura mar MDG David Ochieng ogolo siem mager ne duond buche madito pachoka mowacho ni temo loso winjruoge motelo ne yiero mageto thiro duond buche mamoko e chungo jokanyo mag gwenge mopogore pachoka kara zoning, kowacho ni mano en yo mar tamo jopiny yiero jotelo magihero e debe. Kane oloso e sa chenro mar chiwo omenda maromo silings milion 8.6 mar siro somb jopuonjre 286 madonjo e skunde sekondar, Ochieng owacho ni winjruok mohiu e kind ODM kod UDA
Ok owinjore tem thiro duond buche mamoko e alwora ma duond buchego ni kod mbi. E kindeno chieng'o jochung' margi matiyo gi UDA komedo ni MDG biro chungo jochung' e counties duto e alwora ma Nyanza. Sani to mano pachgi. Wan wabodo ni coalition wadhi ronje gi William Ruto gi chama mare 2027. Ka wase pangre wang'eyo tekowa, wang'eyo kama wategnoe. Gima wadagi mwa kwedo. Kad bedie andike mora mora e kind chama mora mora ni chama ma idhi wen Nyanza, chama ma idhi wen Rift Valley, chama ma idhi wen Central Kenya, chama ma idhi wen Coast okwabiye. Siasa mara kwede, siasa mar gengo kwende ni MDG dakshu ng'ato ka, ODM kikshu ng'ato kae, en siasa marach. En siasa mitimo moko lu sheria, en siasa ma golo PM. Siasa en PM mar mbaka, PM mar wich. Sama kori keto ni ji ok nyal chunka nikech mani area mar chama mamaeni. Gadiba to wacho ni kiloso chama mar party, chama mar siasa, to nyaka chama bedni en gi jokanyo ma piny mangima. Nyakara gimano bende lipot matero wa yemo mokwongo chenro en marang'ich welo ka otomolo Facebook. Baba Twins Maronjinyo wacho ni weche manyien chopona makare kan Kisumu sani to ting pek ne jonyuol kalore kod pek mar ngima. Uma Moga wacho ni obila romowa tarik 1 Disemba nyocha gi maya pesa e wang'ayo mawuok Yenga to dhi got nanga. Polis owacho kanyo ni obila ologi. Frank Karani wacho ni Jawarianda Jack wacho ni wa live ka intire Warianda Beach. Nyakaramogi erokamano nya ote makamano omolo kanyo tero wayo ma chuo kikidhi mabor weche manyien mago imore pod nitie gi lipode mamoko. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ing'eni en bende, an bende adwaro ni mondo mamu ng'e adier te. Eka koro wan, wariem nyako mapari kae chuth. En ang'o mokonyowa godo kae? Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo chenro mag thieth omedoro chore ute thieth ma kaunti ma Nairobi moloyo to tok jochiw thieth matie laba kod nurses bende riwore gi lakteche ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Ng'anyono makoro riwo jochiw thieth duto ma kaunti ma Nairobi wachore ni luwore gi deko mar chwalo osara mag jochiw thieth go e dwe ka dwe. Kata kamano ten kaunti ma Nairobi wacho ni ng'anyo ma kamano ni ataro mar chik kendo nyiso jochiw thieth go odogi e tich e kind thuolo mar seche 12 kawo kamano biro kawnegi okang' mager. So one of the things that has really affected us as an institution is we have now to look for more money to pay the locumers so that they can sustain us during this strike. We have 4 doctors on locum. We have 3 anesthetists for theaters. So our theater is 24 hours. We are able to operate mothers that are coming at every day, 24 hours. One of the other things we are fearing is these patients who have chronic conditions, because now we are not able to access consultants, since consultants are also on strike. Jodak ma South Alungo e Iseme, County ma Kisumu, sani dagi luoro kalore gi monj marao tukgo monjo gi kinde ka kinde, kendo ketho puothegi, gino maketo ngimagi kama tek. Jodagi wacho ni kata obedo ni gisechwalo lipot ka migawo mochung' ne le mag bunge to nyaka sani onge gima osetimie. Miniseta Dhiambo miyowa ler mar wachno. Karito to kanyal nindo kate ot miwach rao. Gweng' ma South Alungo yanden en alwora ma kuyogo e tach ka oganda ne puro kendo yudo chiemo moromo. Kata kamano luoro matamre gi nono sani okwako chunygi kaluwore gi monj marao siko monjogi go piny maru. Otieno kotieno kweth mag rao wuok oko e nam Lolwe kendo wuotho mita 500 nyaka e puothe ma gweng'ni ka gikwayo gino mamayo jopur kwe. King'iyo kuma rao ae nam en karibu 500 meters. Rao biro nyaka malo ka kendo ketho puodho, mokipudhi tiyo gi pesa mang'eny, ipuro gi pesa, ikomo gi pesa, idoyo gi pesa, to kisetiekre doyo nitie macham bede macham koro metano. Rao donji. Chame te. Mi end up ni ibedo kata sokt nikech rao chame makaka idwa chako ikia. Jogweng'ni wacho ni repegi sani miyogi kihondko kayo tiene achiel kende ginyalo monjogi kendo yweyo oko puothe mago oduma, oganda, niang', rabuon, njugu e kind mamoko kendo weyo gi maonge kaka ginyalo konyore kata obedo ni gitiyo matek ka bie. Okwanyal puro puothani gi pesa mang'eny, adoyo gi pesa mang'eny, to katieka ni to rao donje, ma rao nochamo puodhoni tema koro okanyal na koro asebedo gi parruok mang'eny ni to tiya tim nang'o. Aonge kata pesa sing'enge, koro nachako ni mondo ago mtaro kadipo okonyal mondo mi ayudie kaka kae makonyora. Rao kodonje puodho yaka 30 minutes only. Gimo chamo kiduogi ng'iyo tigori piny puodho. Bende giyango ni e gweng'no kende gisudo lale puothegi manyaloyo eka 100 masani nindo mel ok pur ahinya to ne jogo modak e alwora mar dho nam. Puothe dongo kaka kabisa over 100 monda piny ka bende more than 100 kata more than 200 awach kamano. Moko pur nikech along lake ji ok opuro puothe nikech rao. Midhiero makama ok oweyo oko kata mana jamni magi wacho ni rao kayo nyowuoyo ka koro gilero ni gisethegore gi nindo nikech chuno gi rit miere kod chame puothe e mudho mandiwa. Rao biro machop nyaka kul nyicha ka rao chamo ogino kayo dhero wadwa koro wan gi luoro kata sane rao kata kawuono rao wuothe gweng' kama dhok ochodo. Kata sane maloso kodi kane mama na manyuola tuo because of rao nie pien nikech rao ga isoko tiyo gi pesa mang'eny e puodho to giko ne onge gimo doko rao kala achiel. Rao chame odong' pap kaka kama ochung'eni. Ten ma muti mabok onyal abe ting'o inga moko nyalo wuotho madhi kama mana arit puotha koni. Wach makama miyo giseyo migawo mochung' ne le mag bunge Kenya Wildlife Services kuom nyiso yulo e resogi e lwet repego. Koro gisundo mondo piny owacho
odonjre wachni mapiyo kaka nyalore. Koro akwayo sirikal ni ging'iye kaka ginyalo konyowa gi raoni. Wachandre gweng'wa ni wadhi chopo kama koro onge. An awuon asekawo thuolo madhi nyaka jo Kenya Wildlife. Ok gibi. Kichiwo ne gipot ok gibi. Yor ne gikwayo ok gibi. Ka gichopo ni dwaro gibiro to gidwaro pes fuel. Koro pes fuel ni pinyo nang'o to sirikal to alo fuel mar gari mag ringogo. Madam okel ka en kata kotere report onge gimotimo. Winjo, onge gimotimo. Wuotho gi manyo kuonde ma yien momod chula nitiere gi kuonde ma mon chwake konge mong'eyo. Wato rawo to hinyo sani onge gimo dhi chamo to kech to nitiere. Ne jodak ma South Alungo, ma ok en mana midhiero mar kedo gi le mag bunge, en kedo mondo girit yor yuto, kaachiel gi kwe margi, kaka yor rakruok gi kech maliyo kendo limbo pacho kasani, magiwacho ni ochomogi gi ng'ong'o. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, South Alungo Eiseme, Kisumu County. Erokamano nya Millicent wadhi Baringo kama jolumo dak kono puoyo kwe kod ber mar ohala e gwenge jolang'o magiwacho ni nyiso gi hera kendo semiyo oelni magiloko nyaka yo makelo negi geno. E sigana makende molosno kod Cynthia Onyango, joluogi leronwa kaka ne giyudore Baringo kod ber madak kanyakla kod ogendni mamoko osekelo ngimagi kata obedo ni gwenge makono thor ng'e kod lweny kod tungni makinde ka kinde. Dina Achieng, manyasa kwa Bondo e kaunti ma Siaya, nochako dak Baringo ka ojahigni 9 bang' nyamin mare kele odag kode kendo nobedo ka mosomo mochopo kama obedo ng'ama duong' mochako hande mar rech ma osedhi maber kendo kelo ne yuto mabup. Sama orango chal mar yedhi ne kindeni e wang' Achieng, kata obedo ni luoro to osebedo mathoth e chuny oganda kaluwore kod moko kuom sigana mathoro yudore e gwenge ma Baringo mahinyo nyiso lweny mapek kod oro matuklu, en nomako geno kendo tiyo matek ma ochopo kama oloso mwandu ne owuon kendo gie sani ma e kare mar tich mohero kendo pod odwa dakie. Nabiro madagi nyaminwa mana dong kasetieko skul, nyaminwa nobiro nomiya pesa mana chako go biashara. To nagone Nyasaye erokamano kuom kaka nyaminwa nomiya pesa no machako go biashara. Mana neno ka notera maber. Bang' biashara no, naneno ka at least I improve. Nobiro go omonita kaka timo biashara no. Lakini neno ni koro ategne biashara no. Emomiyo naendelea. Mana bang' mano nadhi manyo meli. An sani an gi meli 2 gi gari 1. Gi nyithindo 2 sani ma achiel kuomgi osetieko mbalariany, olero ni ngima osebedo maber kata obedo ni keny mare gi jalang'o to nosienyore kendo rumbore piny. Emolero ni pogruok e chal mar kido kod timbe oganda jolang'o. Kae an gi nyithindo 2 mana nyuolo gi jolang'o. Koro jolang'o no ka atiyo matek. Mono ni wiya tek. Aise ni sawa. Kuneno ni okunyal dak koda. It's okay. Koro na manage nyithindago. Nyithindago di school. First born osetieko university. Second born ye form 4 sani. Agora Nyasaye erokamano nikech ok nyaminwa ema noyawo wiya. Emomiyo achopo kumantin. Tenge matin, Peter Otieno ma wuod Kano Katolo bende dhi nyime kod tije mar welding masani olonyie, tich manochako bang' orak mare rumo e kinde kod sirikal kendo gie sani tije oseloth kendo ndiko jowetene mamoko ka bende odhi nyime kod tiego jowetene. Nabiro ka endi 2018 ka geothermal ne timo exploration mar geothermal wells kure mana chake contract mabedo kodgi for 4 years, then aduoga chako koro mara wuon. Jotich ema yudo tek ahinya, koro chuno ni nyaka ikawo vijende moko mapod tindo ipuonjo tich koka onyalo tiyo kodi. Nikech jogi thothgi ok gihero tije matek ahinya, koro nyaka ipuonj ng'ato koka inyalo yudo ng'ama inyalo bedo kitiyo godo. Kwe maka bende nolombo chuny Liliana Nyango manyar Koyugi magisani ochako hande mar hotel. Ohala mowacho ni nochako bang' limo nyamin-gi kendo kwe kod hera manitiere alwora ni nojiwo chak yore mar yuto moyango ni sani dhi maber kendo konye ndiko jomoko bende. Jobaringo ka ok rach nyaka nabi kapok aneno richo moro. Gihero welo, sana joluo gihero. Welo mobiro kaka joluo girwako gi maber. Gipuoyo jolang'o magidakgo kwe kod hera magiwacho ni jodak ma Baringo semiyogi ma osemiyogi thuolo mar dongore kendo chamo luchgi maonge fuere mang'eny. Kuma wadakie nitarita ber. Onge shida moro mwaneno. Ndio gin kodwa mabor.
lakini kae to wan garita moro maber kendo girwako wa kaka wan jolweda e iye kae. Gi joma beyo gionge gi shida gi jokabila mamoko. Wadak kod gi kwe, dho kuma nitie ga shida en mbele kocha yo East Pokot ema nitie ga bandits sana jamni matindo ge, lakini area ni tukwe, jo area ni joera, poka winjo wach mora marach e kindwa kodgi. Ber mantie kar dagni gilero ni osemiyo gi ywayo jowetegi mamoko, kendo yuto margi bende osebet mopugno mamiyo gi thuolo mar limo miechgi sa asaya magigombo dok pacho. Kata sa mora ma winjo na nya dhi dala dhi ok na rito bang' dweche adek kata dweche ariyo. Every year nyaka bed na dhi dala. Ok anyal koso moka dhi dala nikech nawito mama wa 2020 dire mar corona, lakini kata bed ni nawite kamano oko choni kika dhi dala, adhi ga dala higa ka higa. Makata higa ni apango na dhi dala dwe mar ariyo. Atemo kata ka dweche ariyo rumo ta make sure ni nyaka dhi dala nikech family na nitie dala kucha. Gweng' ma osebedo ka ong'eyore kod tungni, lweny kod mutni makinde ka kinde, sani koro loko ngima jolibamba, kendo chiwo alwora manyayo metni mag ohelni ka jodak medo puoyo chenro mag kwe kod hera ma jodak osenyisogi kod sir ma osemigi e kinde duto. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano nya Cynthia Onyango kuom sigana mamitno. Wadhi nyime kama jatend migawo mar omenda John Mbadi owacho ni piny owacho onge kod paro mar medo osuru ne jo Kenya mondo oyud omenda mar goyo budget mar iko omenda 2026-2027 ka owacho ni gigeto tiyo kod yore ma opogore mar yudo omenda ma oting'o dino rode mag mibadhi, uso moko kuom mwandu mag piny owacho e kind mamoko. Kaka jafwambo marwa George Malero, oganda mawuok e gwenge mag Nyanza ne ogolo pachgi kotenore kod budget mar Kenya mar iko omenda 2026-2027 kaachiel kod paro mar piny owacho mar uso moko kuom mwanduge ne ji giwegi. E kinde ma chenro mar loso budget mar piny Kenya, budget mar iko omenda 2026 nyaka 2027 dhi nyime, oganda gwego mag Nyanza nigi thuolo mar golo pachgi kawo tende kod budget ni kaachiel kod paro mar piny owacho mar uso moko kuom mwandugo mag piny owacho mondo yudi omenda mag dongruok. Oganda ni ogolo pachgi kawo tende kod yore mag yudo omenda mar siro budget kaachiel kod migepe mag gidwaro mondo koro ng'i maber e kinde ma iloso budget mar hik omenda mar 2026 nyaka 2027 e kinde twak mane obage ka tiegruokno ma jopuonj ma Migori romo mane ochopo kod jatend migawono mar omenda John Mbadi. Sekta ma somo en achiel kuom mago ma oganda wacho ni gidwaro mondo med ni omenda mondo pek ma yudo somo kodog piny e pacho kae. Tunataka kujua serikali imetuweka wapi as the TTC students countrywide. We have more than 33 TTCs. We are neglected. We feel neglected because the ones who are in the universities, we come from the same community. You will realize that we are proposing to increase funding for higher education loans board from 41 billion to 58 billion. That's almost 40% increase in that fund. We are also proposing to enhance the university scholarship from what it is today of 16 billion. We are proposing to enhance it to almost 34 billion. Paro bende wuok mopogore kawo tende kod paro mar piny owacho mar uso moko mwandu mag piny owacho mondo omenda oyudre ma inyalo sirgo budget mar iko omenda 2026 nyaka 2027. Ukiuliza private sector iende sehemu fulani hapa Kuria and government has not ventured anywhere there. Ukiuliza private sector iende Nyatija itaenda. So as we privatize public institutions that we have, we want more government investment as startups. We prioritize today the public parastatals. Many of our Kenyans are going to lose jobs. For instance, when the Sony Sugar was privatized, many of the locals, they lost their jobs. Jatend migawo mar omenda John Mbadi e kinde twak mare ne wane piny owacho onge kod paro mar medo osuru ne jo Kenya to gichano tiyo kod yore mamoko mar neno ni omenda oyudore mar siro budget mar iko omenda 2026 nyaka 2027. Kenyans have told us no more taxation. No more taxation. Kuna mtu hapa anataka tuendelee na kukopa deni zaidi. Then we must be innovative.
we must be creative because services must still be provided. Kenyans still want services. So for us to finance those services without more taxes and without taking more debt, then we must be innovative. We must be creative. Number one, we must curb corruption. Badi wacho, ni paro ma piny nitiere godo mar uso moko mwandu mag piny wacho monumenda oyudre mar dongruok en paro maber kendo yokejo nego siro. That is why recently we passed a bill which is now an act of parliament and is part of our legal framework called Government-Owned Enterprises Act. That act has brought significant reforms in how we are governing or going to govern commercially viable, profitable government entities, about 60 of them. They are going to be run with a commercial mindset. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadakao yueyo machielo chenro mar ang'ich welo oteneno kanyo Ramogi TV ler obira dhi ataro mar chik an Baba Jaden from Okosele. Honorable Moses PK wacho ni imore asedonjo e chenro kaka pile kowuok Mawego National Polytechnic. Desmond Opio wacho ni good evening Ramogi donjo maler Malindi ma Desmond. John Abongo wacho ni Ramogi TV an Jonya kwar Okombo Ward Game namba Nyokal kakari Ubangi Market Stall 151 awinji tich tire Homa Bay lernde. Jaote Millicent kowuok Mwer upanda Siaya County an kodi e chenro makare. Odhiambo Simon wacho ni Uganda otek manade. Randereja Migori wacho ni winjo maler. Kasami kijana wacho ni winjo makare. Sami mawuok Mombasa nyaka Ramogi waduogi weche mag tuke kidhi mabor. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. In koro kapedwa ni nena ni en ath donge. Okay, apenji, idwa pesa di? Wenwa wane joma nigi pesa wan jo hala. Don't judge a book by its cover. Book nyaka bed gi cover. Nyiso fees ni pesa gibiro yudo machiegni. Machiegni karango. That is why we have dates. Mention a date. Kosagonu sim anyisu ni nyathina nyocha nika ma bet go kai mang'eny mochama pesa kabisa. Bwana duog next month. Dong date midwaro. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Bitch be afota Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni pau tuke club mar Mathare United oidho nyaka thuolo mar 11 chung mar klepe lig maduong' ma pachoka tok loyo club mar Ulinzi Stars. Mathare noloyo jolweny ma Ulinzi Stars gol 1-0 tugo mane obagi alap ma Moi International Stadium Kasarani. Gol no makende ne oloyo dakika mar 31 kokalo picha choma gi jatugo John Mark Makwata. Nyaka sani Gor Mahia pod omako thuolo mokwongo e chung mar klepe gi points 30, points maromre gi AFC Leopards ma osetugo tuke mathoth kipimo gi Kogalo. He's back, John Mark Makwata. It's a good start. Tukianza vile tumeanza leo na especially na the new signing kwa sababu sasa unaona inanipatia pia depth hapa kwa bench na nafikiria also kuanza na pia Makwata mwenyewe akipiga bao then it means anajipatia challenge mwenyewe mwenyewe na nadhani hiyo ndio kitu tulikuwa tunatafuta. Mtu pia anaweza kuja kila siku haiwezi kuwa sawa. Maybe leo ni baadhi ya zile siku ambazo matokeo ama wachezaji hawakujichangamka vile ambavyo ilikuwa tunatarajia, lakini wamejaribu kama walikuwa nabisha kumaanisha kuna kitu ambacho walikuwa nafanya ambacho ilikuwa nafanya wanafika pale katika opponent's goal. Maybe kitu kidogo tutaweza kufanyia kazi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Club mar Bandari FC ojiwo timno tok nyiewo jotugo ariyo Hatmungai Atariza mawuok club mar Mathare United gi jatugo mawuok piny mar Cameroon Bertrand Conform. Mabede kine mokalo ne tugo ne club mar Coastal Union e piny Tanzania. Bandari kore mar Badung Pachoka. Mabiro kine manok tok Bandari loyo club mar Kakamega Homeboys gonde 2-1 e alap ma Mbaraki. Kiny Shabana FC biro bedo wendo Sofapaka FC Gusii e kine ma AFC Leopards biro tugo gi PS Bomet. Cha Tusker tuna imani kubwa tunaenda kushinda. So dua pia tunaziomba mashabiki wetu watu wa Mombasa, lakini tuna imani tunaenda kushinda. Coach mpya Bandari so far ni coach poa, tuna cooperate naye vizuri. Kila coach ana philosophy yake, kwa hivyo philosophy ameleta, hatuna budi kuikopa naye. Team mar Egypt biro medo rito kombe mar AFCON nyaka ne gikawo higa mar 2010 tok Senegal thicho gi oko e telo mar nus finals gol 1-0 e tugi ma